Odiechieng' machielo, thuolo machielo, chenro mar penj laktar. Mabrota yena Ndutho Tieno kendo en morna mokalo mar bedo kodi mondo mi wapuonjre kaka wanyalo bedo kod ngima makare nikech chenro ni wawachoga ni ngima en mwandu. Amor mokalo ni wendo wa kendo daktari wasechopo e studio ka, wabomie thuolo mondo mi onyiswa ni nyinge ng'a, en wuod kanye, olony e thiedho tuoche mage. Ka to ene modhi mi watwa kwa makawuono kana topic kwa makawuono, omiyo kamora mora maintiere machiegni mondo mi wapuonjre achiel ariyo adek kotende kod weche mag ngima mawuok kuom daktari marwa. Machiegni daktari? Erokamano. Nyinga Ambrose Nyangao, Dr. Ambrose Nyangao, Hanaja Game Yala. Sanita Tiyo Port Florence Community Hospital. Lony mara ten general practice. Neno jotuo bila mopogre. Kamora mama genti chandruok magin go. The topic modwa de discuss kawuono ilongo ni IBS gi kizungu. To gidholuo wanyalo wacho ni ich machindo. Ich ng'en lach chakre korika nyake nungo mano ichte koro mane topic mo dwa discuss kawuono kamano. Nyakara muge jong mana kaka mijono mano in Dr. Ambrose en general practitioner teneno neno jotuo mopogore kor ka oneno ni kata ong'ala mane monego bed ni ochwale jatuo no. IBS chandruoge mage samoro nyalo munonwa ni IBS kiwanyalo kete yo ma huyanga enang'o nikech isewacho ni en chandruoge magicha IBS koro IBS ni enang'o kwa kete yo machuo yo ma huyanga ma huyanga en yot mondo wakete gi kit tuo ma ng'ato winjo. Iwinjo ka chanda ok ber ahinya to nitie gik mamiyo timre kamano. Koro symptoms maduong' ahinya en ni iwinjo ka samoro kuot to iwinjo ka gima gas ng'eny iyi. Samoro iwinjo ka idwa dhi oko mapiyo mang'eny to samoro onyabed ne diep to be opposite mar diep no nyalo okre koro ibedo ni ich makorre koro gine ok yot to samoro timore ni idieo samoro gine nitie joma dieo to nitie joma kora to kalure gi tuoche mek ich go be samoro yudo ka iwinjo ka dendi te iwinjo kiola sate nikech isiko chandi. Moko kuomgi nitie giminyalo timo tineno ka miyo symptoms go biro kata nitie chiemo ma kichamo tineno ka symptoms go biro to gima duong' ahinya kopogre gi mamoko ni symptoms gi biro to gilal. Nitie ndalo ma ichandi to nitie ndalo ma be iwinjo kibera. Nitie gik ma kichamo samoro to miyo gino tugre to kiwegi go to be iwinjo kibera. Mane kaka en tuo ma ok yot fwenyo nikech gik machal kode ng'eny. Moro kapok wachope gik machal kode wacho ni wakacha ni IBS ma en chandruoge mar gi ich kwanyalo kete dhulu maber wacho ni wakacha ni ich duong' chakre malo ka e wi agogi ka nyaka enungo nigi piny. Kore kanyo wantiere kod gik mang'eny mokalo. E kinde ich malo kachiel kod nungo ng'ato piny kanyo wantiere kod gik mang'eny wantiere kod nyimbich madongo wantiere kod nyimbich matindo wantiere kod ich wantiere kod nyiroke wantiere kod gik mang'eny mokalo kanyo. Koro seche mwacho IBS ni wawacho chandruok e kidieny mane mag fuoni mag ich ni nyimbie madongo ich machiemo donje maduong' ahinya ma chando IBS en nyimbie madongo machakre kama miluongo ni appendix to dhia nyaka kama oko wuok go. Maniluongo ni colon nitie ascending nitie transverse kaito descending kaito ndika kama miluongo ni rectum to kaito kama igole oko ne. Koro mane kama bedo affected ok affect small intestine. Kech king'iyo kaka chwech obedo kimuonyo chiemo gat chakre mane dhogi ka to lokro ni ma imuonyo go chiemo no to donjo kama koro en ich madiera to kanyo chiemo regore to odhi nyime small intestines gi nyimbich matindo go nyaka chop kama iluongo appendix no. Kuonde go te tuo ni ok mul tuo ni mulo mana nyimbich madongo go kamano. Mwanyalo kete ni en chandruoge mag ich to nyimbich madongo. Moro kapok wadonje gigo manyalo miyo ji bedo kod chandruogni wadwa ni mondo menyi kwara muge jwang one picha ni maa e kaka nyimbich madongo chala to samoro kinyalo nene kama inene ko chal mana nyambich kaka mana mag matumbo mapile mwaneno ga to entiere kod gik mang'eny tije mopogore motiyo. Moro wamul tije mag nyimbich madongo kaka wadonje chandruok mar IBS po nono ni chandruogno omako nyimbich.
ahinya nyimbich matindo rego chiemo kendo ng'eny chiemo irego nyimbich matindo to ka gisechopo nyimbich madongo ka gima duong' ahinya matimre nyimbich madongo ka en kawo gine chembe iluongo nang'o wag dholuo kawo chiemo michamo no vitamin minerals ng'eny gi madini go ikawo ka koro nene nyimbich madongo ka iri pi bende wuok nyimbich madongo ka emomiyo kapo ni ng'ato diyo to chiemo kalo piyo to wuok korep to kokalo straight monego olu maber to wuok osebedo motegno to kobudho ahinya to koro korre kamano koro mane gima duong' ahinya ma nyimbich madongo timo mar kawo madini kaachiel kod pi mondo donje dendi otini maber kamano mapono ni rochruok moro amora nyalo bedo ka ma ang' no kelo chandruok mar riche ma koro waluongo ni IBS kamano inyalo leronwa daktari ni thoth ne joma gimantiere kod thuolo mamalo kata ong'ala manyime mar bedo kod chandruogni mokwongo maybe awach kaka tuo ni landore kaka ng'eny ne iluongo ni current man e piny mangima ji madhi achiel kuom ji 5 nyalo bedo gi IBS jok manie pinje maloka Amerika, UK, kia Germany madgi lifestyle moro nigi thuolo mang'eny mar bedo gi IBS kiluwo kipimo gi jok modak e Afrika gi pinje mabet chamo chiemo ma natural iparo ni mane ma emomiyo gin gi pogruok maduong' ahinya kaeto mine be temo nyalo bedo gi IBS mang'eny joma chuo kodok korka higa koni chal ka gima nyithindo ma nyaka higni 20 joma tindo nyaka higni 20 ok ng'eny kode to koro kindi higni 20 nyaka higni 60 ka ema tuo no ng'enye kosekalo higni 60 kadhi mbele be yudre no otini matin ok ng'enye ahinya gik momiyo mago pogre ahinya to ok yot yudo lakini paro ni nitie kaka ngima dhano kaka wadak gik michamo kaka nindo kaka idak iluongo ni lifestyle gi kizungu mage gik ma Nyasaye moro nyalo miyo ibed ni nitie pogruok maduong' kamano kendo seneni e Afrika ka koro tindo chako medre to kang'iyo nonro maber chal ka gima waloko kit ngimawa gik mwachamo tinde wadhi mana gik moko chips moko iwang'o gi mo piyo gi chiemo mwachimo oko gi kata ma chiemo mwachamo e ute watiyo lokore kalure kaka ne wadak chon koro nyalo bedo ni kaka ngima wadak emomiyo paro be tinde ng'eny ji ok nindo maber ji odich mang'eny gionge kata sama gichiemo yang' nwach bang'e kaka chiemo nyalo affect wa e IBS kae koro gi kaka mane kaka distributed gi region gi higni kaeto kod kit ngima kaka dhano dak kamano nikech in laktar ma bende osethiedho ji mang'eny mantiere kod chandruogni somo bende somo wechegi ipimonwa kacha ni jogo mantiere pinje maoko ok ithor nwang'e kaka wathoro nwang'e kaka jo-Uganda jo-Afrika moro nikech kaka wachiemo kod kaka gichiemo wachamo ng'enyne kata odoko ni tinde waloko tedo kaachiel kod tet tiyudo ka thothne wachamo chiemo mapod natural kipimo kod joma ni oko tin kuomwa mologi ong'eny kuomgi molowa kamano gi pachi kaka ibede ipani ang'o momiyo nyalo bedo mang'eny kuom joma mine kipimo kod joma chuo moro higni mag oganda mabedo kode bende nyalo mulonwa mana matin kotendo kod gimuparo ni kelo chandruoge mag ichgi kaka nasewacho mokwongo ok en very clear gimomiyo timore to lakini paro nikech hormone gi dholuo en ang'ocha nitie kaka nitie gik ma influence kaka dhano dak kaka rembi ringo kaka mine obedo gima duong' ahinya mapogo mine gi chuo en gimo miluongo hormones koro hormones mek mine nyalo bedo ni affect gi moloyo mondo giyud tuoche go mang'eny to mar ariyo e kit dak ka gik mindilo matindo gi apan mine ng'eny go moloyo joma chuo koro nyalo bedo ni mago be gik ma nyalo affect gi ahinya compared to kipimo gi jok machuo so ok en gima yot pinpoint ni mae en to gin gik mosenon moyud nyalo bedo ni mag chandruok ma
mamedo chandruok mang'eny. Kamano. Yana Dr. Ambrose mondo mi akele gi kidieny machielo kotenore kod chenro kata kotenore kod ikruok mane watimo kod chenro ni ne wawinjo kata ne wasomo kamoro ni nitiere tudruok e kind obwongo abnormal gut brain connection manyalo miyo chandruogni bede tudna obwongo kachiel kod gut mamiyo nyalo chandruogni bende nyalo bet kapok wadonje weche mamoko kaka stress kapok wadonje mano gima ok yot pimo ahinya, lakini nitie gimoro ma anya pimo go kaka ranyisi mondo ng'ato ng'e ni sama gimoro timre e ich to timre e brain bende. Kapo ni ichako chiemo tichiemo piyo nitie thuolo ni bo chamo chiemo mang'eny molo kichiemo mos, chiemo tiyweyo, kichiemo mos tiyweyo to chunyi chido yweyo piyo. Matin sama chiemo donjo e ich to brain be wacho ni gima kama osedonjo koro kik chandre ahinya nwar kech kawa wamedo appetite kenang'o. Koro ndie kaka pach dhano otudre gi del te kamoro amora to each and one of the things. Koro nitie gik moko ma samoro kodonjo e kanyo to rieko moro koni e obwongo ni kucho ni gimoro ok ber ahinya kata kaka koro kuot kata kaka iwinjo kidwa diewo samoro en gimoro ma ni obwongo ni kendo kidwa ng'e ne obwongo ni adier kapo ni ok oingi to nende in gi safari iwuotho idhi to kichopo kamichiegni chope no to koro kinyarito matin no obwongo wacho koro to wan kama ber nitie kaka obwongo tiyo gi del te to each and one of them kamano ma en tudruok e kind obwongo gi ich mana kaka obwongo tudore kod fuoni mamoko mag del ma aben achiel kuom chandruoge manyalo biro ponono ni obwongo yudo signal mamoro ni tiere gimoro monego be ni timo ema ang' lokel chandruoge gi mag ich nikech obwongo ema nigi recognition koro samoro okiro ga rabolo kichamo rabolo winjo ka ichandi to samoro kiwacho adier rabolo no to karach kichiemo kamoro ming'in sega chandi to kendo yudhe no ka idhi chako chandi nikech obwongo ni koni ka dong' ni wachiemo mwa hinyre koro kairi ok ber so samoro ena tudruok mar obwongo gi del mopogore including ich kone kamano mano en ler ma ichiwo maber mokalo nikech adier samoro nyalo bilo gimoro gini chunya odagi adaga to kaka chunya odagi no ang' no mi chandruok ma ang' ni bed kod chandruoge kaka samoro ich ma okorore samoro ich mokuot kod weche makamago mago gin moko kuom ranyisi ma bende pod wabro medo sudo kaka wamedo dhi to seche ma matimore wathoro ga bedo kod tuoche mang'eny bende kotenore kod ich yudo ni samoro ntiere ka gik moko kaka food poisoning mano bende en chandruok manyalo biro e ich wanyalo bedo kod weche mag samoro chiemo moro otami atama kod weche makamago thothne ubro kapok wadonje ranyisi koso wachaki ranyisi mondo daktari wachaki ranyisi mabende nise wacheni en ich mokorore samoro en ich mamol kata diep samoro en ich mofundore samoro en rem winja rem kaka joma mine nyalo understand mano molo chuo gi milone cramps samoro winjo ka ikaya to moko be na winjo ki dendi ola ok winjo kiber ka appetite gini be samoro la nikech in gi machandi e dendi kamano wan gi picha maber mokalo kanya kwara mogia jwang mabende oketo ranyisi ma daktari olerogo koketo gi eyo machuok rem kata ich malit samoro nitiere kod dwaro mar dhi oko mapiyo samoro bende nitiere kod ich mokorore kata ich ma ofundore iwinjo ka iol chunyi ting'ore ating'a bende samoro iwacho kacha daktari maine pok wamulo kapo nitiere gik moko machalo kidhi oko tiwinjo ka gima okitieko ichaki idok kata kor budho inyo ne onego achaka dogi koro to be ok ideo tiwinjo nyaka gima isikidhi oko matin samoro be idhi go kinyi to ka budho matin tiwinjo ni onego ichaki dogi chalo ng'ama ne ok otieko mano e symptom machielo moko wawacho en ni iyudo ka samoro kidhi oko to akiani gi dholuo daluonge no timo thinyo inyo ka losruok ni yware ka gimo timo thinyo kamano of course ne nitie ma wacho ni inyawinjo kiol dendi ola sate to samoro be inyalo ng'ok to ng'ok gi winjo ka gimidwa ng'ok ni to ken gima tim common ahinya gine IBS mwa discuss ni kamano
En penj laktar kokalo Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Ambrose wang'iyo chandruok mar ich dhowe gi nyalo luongo ni IBS. Obiro kotendo kod gik mang'eny mokalo. Iwinjo kacha weche mag hormones, daktari mulo kacha, omulo kacha tudruok mar obwongo kod ich, omulo kacha gik mang'eny manyalo timore e del ma ang' nomi chandruok mar ich. To aen ang'o makele oleronwa kacha ni thothne gima kele hie to pok onwang' bendo ok nyal siem ni en mato gik ma inyalo chich ni kele gin gik mabuora mana kaka walero no. Yienwa wakaw yweyo. Ka waduogo bang' thuolo machok mokalo, wadwa ni wang'e ni to in owuon kama intiere nyalo ng'e nade nitiere kod IBS. Ka idhi e osiptal ibiro tim nang'o mondo mi fweny ni ma to en IBS, opogore kod tuoche mamoko mag ich, kata opogore kod samoro kwiri kata suma moro ne nitiere e chiembi. Kik idhi mabor kata matin, kik isudi. This January, slow your pace, quiet your mind, let the world fade just for a while. Find your reset in nature in the wide open plains of the Masai Mara, where mornings are quiet and time moves with the rhythm of the wild. With convenient weekend departures, enjoy 2 peaceful nights in the Masai Mara from just 28,650 Kenya shillings per person, sharing sunrise game drives, open skies, and moments that bring you back to yourself. Let nature do what it does best. Restore, ground, and renew. Start somewhere quiet. Reset through our view. View Travel. Dream, explore, discover. Explore, discover. Yako ni echiwo dala ni? Dawe jadolo. Mobet kae ni echi dala. Pari. Dana bende koro sani osechako? Pari. En mana nying Pari sakasa. Ing'e gimomiyo? Nikech ing'e ni Pari ong'eyo keto ji otego kalure gi kaka owuoyo. Kare en ang'o ma Dana wacho? Ng'amo keto gima chal kamano e pache? Ni Pari e chi wuoyo e dala ni? Koro ere kaka jood ni ong'eyo gimoro amora momakre gi Rajiv? Wachna ere kaka ging'eyo maber ahinya? To moloyo Dana, en bende ok odak ga kata kae? E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa. Kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'e wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, to ne Nyakochia. Nyakochia gokoko. Nyakochia toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi leo chunya, nonyuoli kure. Riwreuru gi oganda duto, kendo weuru wanyier ka gima ok ochuno ni ng'ato chul puotheno. Kokija richo, ting' badi malo, Jehova Nyasaye golo nyaka mopode ndalo. Nyakochia, tich en gabich otieno, mana e Ramogi TV. Dial *811*446# to get Asante Yesu as your skiza tune. Machiegni kendo penj laktar Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu. Chandruoge mag ich gibiro e yore mopogore opogore ka uno keto maino e IBS. Tudruok mar obwongo kod ich nyalo kelo ni chandruok. Ni daktari Ndeja neno maneno chenro ni samoro entiere dala. Ko neno ranyisi gi to nyalo chichni entiere kod IBS. Ko neno ranyisi gi onyalo chichni entiere kod tuoche mamoko. Samoro kaka typhoid bende biro ga kod ranyisi modwa chalo kod magi. Samoro tuoche kaka mag malaria bende nyalo ga biro ga kod ranyisi machalo kod magi. Seche mobiro iri kaka daktari utimo diagnosis nango mondo miwach ni maiten IBS matoken tuo ni boken tuo machielo cha. Mokwongo maduong' ahinya kuom yudo tuo mar IBS en jatuo nego pim wachne malong'o mondo daktari ochik ite owinj kaka wacho. Ka jatuo pime maber to ichako tero pachi kuonde mamoko. To kaito IBS en owuon kaka wasewacho. Gima kele maduong' pokone. Koro gima duong' en mondo ipim gik manyalo kelo tuoche bilago miyud ka onge.
Kiseyudo ka tuoche bila gongo mokwongo gima jatuo pimo nicha mimulo jatuo mipime gi lweti iseng'eyo kama gini chal ka gima chiko kaeti ore idhi pimne losruokne inya ore motimne ultrasound inya tim nyaka CT scan inya pim remo mondo ibed gadiera ni ok en tuoche mamoko manyalo bedo ni cause the same problem nikech ang'eno mabo wacho mano bang'e lakini nitie tuoche moko kaka isepimo ni typhoid malaria mago gik moko te manyalo bedo ni biro symptoms bilago to king'e ka tuoche moko samoro konyi nikech ken malaria to nya bedo no biro gi liet mar del ken kata typhoid ibo neno pattern moro ken gimoro kaka cancer to onge kaka ibo neno nyaka pima gigi to kipimo miyudo kata njofni be samoro nyalo mi symptoms modwa chalo kamano koro kipimo losruok miyudo ka ne kare ipimo njofni yudo ka onge malaria onge gimoko kaka cancer onge gimidongo maduong' ahinya en IBS no en mano be kaka obedo diagnose to ng'enyne about 60% mana kaka jatuo pimo no isechako winjo kama ochome kama odhiye nikech be kaka daktari okibi order test te ni order test malure kaka jatuo pimo ni gi kaka imulo yeno miwinjo kimulo yeno miyudo ka nitie gimoro mokuot to IBS ok mabiye pachi mokwongo kimulo yeno miwinjo ka gimaro kaka muya ng'enye samoro wacho na IBS ne wakwonga ng'ene kitero losruok ne miyudo ka losruok ne kare to IBS biro number 1 e wiyi koro en mana diagnosis miloso kalure kaka jatuo nyisi kaeto gi gik mipimogo to gik mipimo sana I make sure na gik mamoko onge ma IBS kende manyalo bedo dong kamano. Daktari bore nyalo lero nwa kapono ni gini bende nyalo ringe anyuola kapono nitiere tudruok e kinde jogo mawuok e anyuola achiel mar bedo kod chandruogni. Ero kamano. Nitie kanyo nyaka ng'aler matin nitie kaka tuoche ringe anyuola minyalo predict mani luongo ni genetic. Ka ng'ato nigi for example en sickle cell inyalo ng'e ni konyuolo nyithindo 4 to 2 kuomgi kata 1 kuomgi nyalo bedo gi sickle cell to nitie tuoche moko ma nikech ng'ato e anyuola ni man gi rembi baba u mama u owadu gi nyaminu jibedago ma ing'en gi tuono ka ng'ato no kode to kipimo e population to yudo ni yot ahinya mondo bed ni the same family nigi tuo bilano matiende gin ga either weakness moro or gin lifestyle moro mamiyo giyudo tuoche no so en adiera ni ka nyaminu wadu janyuolni nigi tuo ni to nitie great possibility ibende nyalo bedo go kamano yena mondo medo kichin matine kidieny mokwongo ni mulonwa gik moko kaka stress mabende nyalo kelo chandruok mar ich stress nitiere obwongo ich bende nitiere kotudogo obwongo kang'eyo ka explanation kata ler mani kwongo chiwonwa cha ema ke bende nyalo keto ng'ato ka nigi stress obed kod chandruogni koso mar gata gi brain connection cha pogore kod mar stress ko pogore ten pogruok aina mane o pogore matin nikech stress nyalo kelo kaka acid poa e dendi opogore matin kindi chiemo michamo nyalo pogore nikech mana stress kaki chiemo nikech wabong'iyo bang' thieth e kor thieth kono wayudo ni ka okichiem maregela to iyudo thuolo mang'eny mar yudo tuo mar IBS ni kichamo chiemo ma samoro chiemo mi iriknigo okinyam chiemo maber to chances are high ni nyalo yudo gik moko IBS koro stress nyalo ga kelo weche moko mamiyo IBS bede to be vice versa ka iyo siko chandi mokiwinj kingima sate to ichako kelo ni stress e dendi koro stress nyalo bedo iye kanyo to nitie pogruok matin gi brain gut communication nikech kanyo nitie kaka condition yourself koro the brain feel ni gimoro ok ber kato koro chako chandi inya chako chandi nikech kata acid kako absorb gik moko kaka acid bedo produced mano nyalo bedo affected by both ways to pod mano bonga achiel cha eneno bonga achiel mulna weche mag triggers kata gigo manyalo tuge moro in ga kode kata moro en gimo king'eyo ga ni nitiere godo to nitiere gimoro makikete system ni makikete dendi to trigger e kata tuge mondo mi umor bende nitiere gi gimoro aina no
wachak mag kama ne wawecha stress kamano kapo ndalo dendi winjo ka ngimani ok ber ahinya yudo ka symptoms make irritable bowel syndrome be ng'eny kaito kit chiemo michamo gi kaka ichamogi kapo ni ichamo chiemo ma ichamo kirikni to chope kapo ki digest gi maber chiemo mabit kech akenda luong ni kech kose hot kaka reb kaka apilo inya yudo ka samoro apilo affect jomoko ng'ato to ok nya tiyo without apilo to ng'at machielo to ko chama apilo to nya cause irritable bowel nitie kit yedhe ma samoro wamuonyo nikech tuo moro or another kit yedhe go be samoro miyo wanyalo bedo gi irritable bowel of course as wacho no hormone kaka joma mine nyalo bedo no hormone affect gi matin to gi kapo nitie infection moro e dendi be nyalo create symptoms mapiyo ahinya but ken mugi kata kapo na paro mota nya bedo bang'e nitie chiemo ma ok ber gi dendi achiel yudo ka samoro komadho chak to chak affect gi koro chak is an example kata kin allergy gi chiemo moro chak tong nyalo chak tugo wach irritable bowel mane de exist ga chon nitie gimoro mabe samoro kibiyudo kuonde mang'eny ni jok man gi tuoche madak chronic illnesses mabedo kata gi gimoro kaka HIV, TB tuoche moko mabet budhogi gitemo bedo ni gijabedo gi irritable bowel kalure gi kind tuo mosebedo go kama Nyakwara Mugia Juang chenro en penj laktar kauno ntiere ko Dr. Ambrose wangiyo chandroge magich kata IBS kakolero nwatigeni bende ko bia kama no biro kantire tugruok moro e ich ma bende nyalo miyo mol idiew nyalo bedo kod ich mokorore inyalo bedo kod gas mang'eny ich nyalo bedo kod rem kata ola mar del kaka ne daktari pimono acha kopogore kod mani nyalo winjo samoro ka chunyi tingore samoro bende winjo ka ileta tiene ntiere gimoro ma ok kare e ika to ntiere ga gik ma wathoro timo dala kata kapok wadhi daktari mondo mi otimnwa diagnosis maber mondo mi ong'e ni ma ato en IBS to ken tuoche ma samoro tenore kod daktari thothne en agogi ni ma oganda timoga makare kapo gichopo e hospital nikech ngini seche ma ng'ato seneno kodiewo tiere kaka pache moro nitiere gimonego be natimo ichokorore tiere gik monego be natimo to moko watimo mok kare moko watimo makare lernwa ga monego be ni watimo gima ok onego be ni watimo kamano chutho kaber to keka tuo ni ochakre to kober kitimo gimoro kapok ipimo to jomoseng'eyo tuo gi to bo yudo gik maginyalo timo mang'eny to koro namba mokwongo kaponi constipation am one of your problem ich makore to dware ni chama lode mang'eny ichamo chiemo moko manyalo miyi mondo losruok ni obed mang'eny mondo kal piyo nikech nitie force ma push mbele to kapo nen gimoro madiewi to kiseng'eyo gima chal ma nyalo ga diewi to gino inyalo weyo kaka jok ma gine chando chak chando samoro ka gimadha chak ni to gidhi moriere koro gik moko kaka mago inyalo avoid nikech iseng'eni gi affect mar adek en chiemo ber kichiemo regularly kichiemo ichiemo e seche machal kai chiemo gokinyi chiemo ka saa auchiel chiemo ka odhiambo to itimo kamano pile ok ni skip seche moko skip samoro chiemo aruya ki skip kamano kati aruya ti confuse yi to koro kapo nti gimoro ma chande matin to koro onyalo bedo was cham chiemo maber gokinyi cham saa auchiel godhiambo kokamano kichiemo gokinyi godhiambo chiemo gokinyi godhiambo ndie kit chiemo moro ma samoro wahero mwachamo wamadho wabilo chai moro matin lunch wadhi wachamo maber to karomo godhiambo to inya chame saa 12 samoro saa 5 otieno nikech onge pattern moro mwaketo mano miyo koro yot mondo gigi ochandi nikech samoro iye makai samoro keche makai to dhi ma affect nyaka kaka digestion mari bino ke chiemo kodonjo to ni girito moko mondo bi moko kadhiga koro samoro gas bedo e kinde kanyo ng'i kit chiemo maber kodi nikech kapo nitie kit chiemo moro machandi ten kore ok ichiki chame
mondo I avoid irritable gut kamano. Ka bang'e isedhi e thieth mang'e wabo discuss bang'e to inyalo neno gimitimo kalore gi gimithiedho. Maybe akena nya jampa kuro moriere kaponi isikidio tinyalo dhi mondo imuony yath mag chungo diep. Mago ting'en samoro kabiluongo nying yath nikech ging'eny to be ji ok nyal samoro idhi muodho yath diep machungo diep to gima chandi en infection. Koro ka gima chandi en infection timuonyo yath mamoni dhi oko mani medo tuo e dendi. Be momiyo thothne wabedo ga kod twak ni ka ber to kik idhi nyiew yath ka ionge kod oboke mondo gi laktar. To kik imnyiew. Koro ber kikwongo opimi mofweny ni mae gima chando ng'ani mondo koro kichak timo gik mitimogo. Lakini in general ket chiembi obed ni e kind sa michieme. Ken gokinyi to ichiem go bai sama kama. Ken godhiambo tichiem bai sama kama. Kik ibed ni chiemo samo pogore ahinya. Kik ibed ni samoro skip chiemo. Ng'eni nitie healthy habits moko, for example fasting. More fast ga ibede ga pattern moro maber gi nikech kiketo ni itime haphazardly samoro fast samoro ke fast ti confused dendi to medo machandi. Ma seche mag chiemo gi be onego bed ni ing'iyo maber ma kichiemo ga sadek to ka bet to bed sadek no kar sadek ka en sa 12 to bed sa 12 mondo bed chiemoro sa 12 chiemoro sadek chiemoro tieno sang kata midnight mano chako chandri samoro bed wiye poko wil paro machendo wawacho no stress be chendo paro machendo mang'eny teme ka gima I manage gi ji to onge pesa te to ing'e very well school fees biro ok ni chieng' ma school fees onendo na kiny kure ka chando pachi ok inende chak pangri maber mos ka nitie sida moro maber ni chando pachi kata kidi gi ng'ato temuru mondo ulos wechego ibed gi kwe e ngimani kinyalo kelo kwe pachi ti reduce stress kamano. Mori nyalo pimo no daktari seche ma moko kuom ranyisi gi bo kawa achiel mwa mondo mipimno ko dhi aming'a koko thiedhe chandruok kata midhiero monyalo kelo ne jatuo. Sana IBS kaka tuo mar IBS to complication maduong' monya kelo kapono dhi ahinya to onge ahinya en mana ni ok inyal tiyo tijeni. Isika ni idwa dhi hospital, isika ni idwa timo kiang'o, isika ni muonyo yath. Koro gik machandi lure gi yath, lure gi kaka ngimani obedo, ok inyal kata be concentrate. Mage gik machandi. To nitie gimoro miluongo ni positive feedback. Kaponi ichandi to moni chiemo maber, to chiemo chamo wacho ko kichiemo maber to dipo komedo ni symptoms. To koro imedo symptoms nikech ok ichiemo maber. Koro nitie gik moko ma iwacho ni ochandi chanda ena kanyo to moro bokelo ni gibe onge to lakini gima ni tok moro. Opogre gi tuoche mang'eny ma kimedo budho to nyalo medo hinyi. En mane dachine ni isika no kimore ngimani. Kamano. Daktari wantiere kod picha moro ka ma bende nyiso wa kidienje ariyo mag chandruoge mag ich. Wantiere kod IBD kod IBS. Mori penjori ni IBD ni to mane kendo nyakwara mogi ajongi kidhi mabor kikisudi ka waduogo to kanye mwachako godo e chenro mar penj laktar mondi e chieng' makawuono. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Some people think love needs to be loud, planned,
impressive. But sometimes, love is simply choosing time together. It's barefoot mornings by the ocean, salt in the air, sunsets that don't ask you to check the time, and conversations that feel unhurried and real. This February, enjoy 4 unforgettable nights in Zanzibar from $980 per couple. A place where love feels easy, natural, and beautifully present. Because love isn't just about doing more, it's about being there. This is our love language. View travel, dream, explore, discover. Mama Aida Odinga ogwel kaka jambetre mar piny Kenya e riwruok mar UNEP. We are going to look into this uniform issue because uniforms are beginning to be another source of corruption. Piny owacho lando ni gibiro timo nonro mar mibadhi ne sikunde machino jonyuol kod nyiewo uniform kuomgi. Nataka niwahakikishie nikiwa waziri wa barabara kwamba kitambo ya uchaguzi tutakuwa tumemaliza kutoka Mbita mpaka Agolomwok. Uko sorry. Gedo marapaya masindo ko chomonyabera ochakore ayanga ko singni biro tieke e higa manyien. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Kane pok wadhi e yweyo ne wang'eyo kind kata pogruok e kind IBD kod IBS. To ne wawinjore kacha ni daktari biro pimonwa to IBD ni to mane nikech IBS to sepimonwa kendo seleronwa ranyisi kachiel kod gigo manyalo kele. Onyalo ringe anyuola bedo onyalo biro kotende kod tudruok moko dhi kare e kind obwongo kachiel kod ich. IBD ni kachiel kod ranyisi magichalre godo kanya mwacha godo daktari kiyie. Ene wakwonga dog chien matin. Dog chien. IBS tienden irritable bowel syndrome. The word syndrome kanyo nyiso ga ni nitie gik mang'eny matimore mopogore to gi point to achiel kende. Koro kaka wanyis ranyisi kaka AIDS jiwero tiyo gi AIDS nikech AIDS en gima ji ong'eyo maber. An acquired immune disease syndrome. So AIDS nyisre e yo mopogore me skin to wang to everywhere nyalo bedo ni tuo to gima kele tachiel. Ero kaka koro IBS bende inyalo yudo symptoms kaka bloating mwawacho kata to gima kele maduong' ahinya tachiel. To IBS ten tuo moro ma affect irritable bowel disease or affect ich ge rieko moro to en tuo minyalo fwenyo no mai kama entie. Ntie gik moko ma gishare kaka wasewacho na abdominal pain kia iwinjo ka ludore kaeto wach dhi oko matin kata maduong' e yo mopogore. To gimoro kaka olo miolo ahinya to jabede IBD nikech IBD bo affect seche moko affect maloyo kata ich kanyo okalo modhiyo affect kata joints kama chielo tu achiel. Nitie gimoro kaka appetite ma iwinjo ka jalale IBD molo IBS. Olun kata IBS kabisa moro kichiemo maber to nyalale IBD molo IBS nikech nitie kaka affect. King'iyo e microscope king'iyo ich tiyudo ka IBS chal ka gima mula surface kamatin to lakini IBD to nitie moko mokalo surface ma nyaka diere kamoro kanyo koro affect gi kamano. Nitie gimoro achiel kendo ma IBD jabedogo ni nikech ochando kaka ich absorb chiemo yudo ka dendi lora yudo ka weight ilusa nikech ratil mang'eny. To kuom jatuo gima done ahinya ni IBS ok jabed ga throughout. Obiro to lal. To IBD to kako chaki no koko thiedhi tiwinyo mana komedo bedo marach. Kata kaponi gimo kaka diyo remo donje koro. IBS to kibineno diyo remo. Nikech gimoro sekethre koro nyalo bedo ni remo chwer kamoro e IBD. Koro ka tuo ni siko chandi maonge ndalo mene gi yueyo. There's
onego pim malong'o ka gimoro ma cause IBD nitie kanyo kamano. Nikech ranyisi gi bende nitiere kamoro ma gin e tong' achiel. Gine tong' achiel. Giriwo tong'. To koro ng'ato ni kora cham, ng'ato ni kora chich. Ng'ato ma kora cham ni ema nyalo bedo IBD. Ne ni monya chendo moko yue, okomi yue manyaka thiedhi. IBS to samoro be onge gimisetimo, tiwinjo ka tindi gonyri bera kamano. Mori nyalo nuna ni seche ma koro gonyore agonya kende ni kata seche muonge ni ang'o motimore dendi ka debed ni triggers ka ibi bedo godo mabor, debed ni samoro i manage stress ko king'eyo ni manage kod weche ma kamano koso kamano mano ichiwo answer e penjo nino achiwo answer penjo ichiwo answer penjo nino nyaka bedie nitie gimo modhi maber momiyo lal onge gima irritati kapone ni chiemo to chiemo no samoro kichame kapone ni stress samoro onge kapone ni gimoro kaka kit chiemo ma dendi okwinjre go kaka chak to samoro isebudho ne chak koro lala kamano. Wang'e ni yore mag thieth daktari nikech obiro gi ranyisi mang'eny, ranyisi mopogore nonro bende nisewachonwa kaka itimo ma ng'ato fweny ni ma ato en IBS kidwa ket ni ok en IBD bende nyaka tim nonro mag IBD koro wacho ni oyo koro wadil kod IBS wamula ne thieth. Koro thieth mar IBS kaka gima kele onge malong'o ahinya. Thieth mar IBS en ranyisi minenogo. Koro kapo ni dieo, yadh diep inyalo miyi mondo chung ni diep. Kapo ni nigi ich makorre imiyi yath machungo mamiyo korruokno kik bede. Kapo ni irami iludre timiyi yath mar reduce cramps go. Kapo nitie gimoro kaka nausea miwinjo ka dendi chunyi lewi inyalo miyi yath ma geng'o mago. Koro nitie symptoms ne gin emithiedho nikech onge gima kele maduong' kabisa mane inyalo thiedh. To thieth moa kuom daktari ok oromo nikech kaka wasewacho mokwongo cha thieth lure gi kaka ngimani kisungu gi wacho lifestyle kichiemo ga tichiem maber tichiem seche maber kapo ni nindo tinindo maber inind seche maber kik inind kuma nus sikichiewo to kapo ni nitie kit chiemo mineno kok ber kodi iweri go to nitie kit chiemo moko manyaka wa point out ni gin to giricho molo moko mandawa gi kong'o ang'eni ji mang'eny kata dakteche wetena ok bi wacho ni wenda kong'o anta be okoni ni we kong'o lakini ndawa to ji tebo yiego weri gi dawa nikech ndawa oseng'e ni kelo tuoche mang'eny e del nyaka mek ich gieki kapo nitie gima chandi to werigo nyaka yedhe mimuonyo werigo kapo ni nitie kata lifestyle moro misiki nindo to kichiew tidhi e mesa tisomo gaset tibedo piny kawe exercise iwuothie matin kata iringie matin kata iriembe ndiga matin mondo dendi oyud ogonyre nikech kata yedhe gine nyimbich kaka tiyo kapo ni beda kama to chances are high ni gidhi kelo ni problem samoro yuda kina gi irritation the out kama most of the time the most likely en ibo bedo gi ich makorre modho pi maber kapo ni okimodho ga pi glasses gi madwaro mo kama aboro e odiechieng' mondo be okonyi e digestion chiemo kal ka tuo moro nitie moro amora kata kaka mek chamo chiemo marach thiedhe chon kik igo aming'a kapod ikidhi e thieth mondo iyi odok makare. Nitie samoro sana bang' muonyo yedhe moko kaka antibiotics mwahero ga miya yath kanyo samoro kisemuonyo antibiotic tidhi ketho what we call normal flora nitie bacteria modak e ich kanyo idhi ketho gi minego nyaka makonyiga nyaka mabeyo koro bodware ni cham chiemo moko kaka yogurt man gine momilono probiotic mondo oduokni nitie yath be minyalo mi makelo mano lakini nitie chiemo moko kaka yogurt manya duoko ni
mondo i odog kama nonego bed ga chon mondo ibed ng'ato makare kamano. Ilero nwa kacha yedhe ma inyalo tigodo kapo nono ni en ich madieo ng'ato inyalo mi ng'ato yedhe ma chungo diep ka en ich moko inyalo mi samoro yedhe ma miyo ich bedo mayom ka en olo ibro mi ting'ore ng'ok inyalo mi yedhe ma control ng'ok kaachiel kod chuny mating'ore no. Mak mana ni nitiere gimoro milero kanyo daktari madaher mondo mi imed tielo ni luore bede kod kaka wadak lifestyle nitiere gik manyaka wawe mulna kar diet ere kaka wanyalo adjust ere kaka wanyalo keto diet kata kaka wachiemo mondo mi ibed kod ich makare kuom ranyisi medo gik moko kaka lode kaka fiber e chiembi michamo odiechieng' kodiechieng' mulna kanyo mana matin kod mamoko manyalo konyowa chiemo bed ka ber ka bedo balanced maber kuon chamo matin kuon maber ahinya tarega nikech en go fiber be gik moko kaka muogo rabuon mago gik man go fiber miyo chiemo kichamo to gi move systematic ok gi delay onge kama gi delay mang'eny. Nitie chiemo moko ma samoro wanyalo hero to samoro ginya kelonwa shida mokwongo en ring'o kaponi chamo ring'o mokichamo kuon kinyalo ng'e rachne inyalo yudo kidieo mang'eny nikech chamo ring'o mang'eny to onge gimoro michamego mamiyo obedo digested maber. To gima ahero ga nyiso ji ni e gimoro amora ma ng'ato timo kata mochamo time e moderation time moromo kik idhi ahinya kik iyieng' ahinya kata gotieno kiyieng' ahinya to kibo bedo gi lek moko magalagala ber kichama chama chiemo moromo kik ni gimoro koro med koro chiemo mang'eny mokalo pile koro onge gima lich ahinya kaponi ng'ato sana kijaluo to chiemb joluo gi ber moloyo kata chiemb jo Afrika wa tigi wach Afrika nikech joma winjo dholuo maber chiko itgi kang'eny chiemb jo Afrika gi bet ber gdel molo chiemo moko michamo ma wang'ie mo to okalo through machine moregi nikech chiemo go iketo nyaka gik ma preserve gi to gik ma preserve go samoro kethono cham chiemo mabed fresh miteda kendo hotel be okrach dhiye to dhiye kadichiel to ok ne siku ini dak chiemo mo ni dak mana gi chiemb hotel ok ber ahinya. Daktari naye winjo kibulo kamoro kanyo wach mar probiotic yogurt kata yogurt ma bende nyalo duoko flora mar ich mondo mi obed kare ma ogin gik moko manyalo timo tene en achiel kuom therapies ma bende nyalo konyo weche mag IBS ahinya nikech ken gima en gi gine moko maduoko ich obed kama nonego bed ga chon gik momiyo samoro iwa bedo marach moko bed kama ne gine chon achiel kuom gin diep kidieo ting'eni kalo nyaka gik maber iluoko gimoro amora mar ariyo en gimoro kaka yath mwamuonyo kimuonyo yath timuonyo inego nyaka monego bed mane gin tije probiotics to konyo mondo gik manonego bed nodak e nyimbi kanyo ema duogo dake gik madak e nyimbi go konyo e yore mang'eny nitie tuoche moko madinebe ni onge competition onge gik modak kuro to dikoro gihinyi to ka giyudo jasikgi mkoro jasikgi kapo ka gichako hinyi to jasikgi ma onego bed nodak kodi ema konyi mokwongo maka beto konego bed ni rito ni bed matwe yudi yath ko kiketo gik moko kaka yogurt gi onego bed ni timatima kamano kadichiel diet ni wantiere kod therapies mamoko kuom ranyisi pelvic flow therapy mulna mama na matin Dr. Ambrose kapok wachiko chenro makawuono. Pelvic flow therapy to samoro kumul IBS maber ahinya in terms of direct to an part of exercise ngini nya bedo ni timo luiti kama to be itimo exercise koro exercise kama pelvic floor miyo itimo exercise around kama giko kama losruok ni bede to wuok koro kigine kamano to imiyo kanyo bedo strong motegno to bedo no en regulated be nikech samoro iyudo idino kar losruok ni makoro imiyo constipation wuok kocha koro mago gik ma dromre ngama wach exercise wantiere ka kod pogruok mag thieth e kind IBS kod IBD kaka nilero nwacha to mana kaka nisenyisowa nitiere tong'
magi duto te gintiere mak mana ni wanyalo mulo thieth mar IBD mana matin nono kata miwa wach mogik. Okay. IBD kaka nawacho samoro en gima affect leche moko kata muscles moko to samoro affect nyaka oko mar ich kanyo. Koro dware ni ng'ato ng'eni kaponi ithiedho effect motimo e del cha ok kata mar ich no kende. Koro the first thing aneno konde kaeri anti-inflammatory. And inflammation yiso ranyisi maber en ka for example ichwanyri kata kin gi bur kamoro to kuot to bedo ni remo kale mang'eny kaeto lit be olit en gima gere ageya. Mano e process miluongo ni inflammation. Koro kidwa reduce kuot no tidwa reduce gerruok ma lit mabede e gerruok no kaeto reduce fluid madonjo kanyo mage anti-inflammatory. Mane kaka ithiedho IBD. Which IBS to oseyudo ni gima kele maduong' onge koro symptoms gi mitieko. Mar ariyo nitie kaka tuoche moko bedo ni gin gimoro ma active. Koro ki reduce teko mar del mondo fight gimoro. Some of the IBD en nikech del chamore owuon. Koro ki reduce teko mar del owuon ni jo army goyo jo Kenya. To ka jo army goyo jo Kenya ti make sure ni jo army go bedo ma weak matin kik gihiny jo piny magirito. Koro mane miluongo na immunosuppression. Kaeto of course nitie kaka nyalo bedo ni e IBD ka gimoro grow. Koro grow to nyalo timne surgery mondo gole kata mondo yaw yo moro. Mane kaka IBD pogore gi IBS thieth. Magi maduong' ka daktari en chik iti ne dendi kapo nitiere gimoro ma dendi ok winjre godo makikete dendi tiwinjo ka odwano diewi iwinjo ka odwano mi chandruok kaka ng'ok kod chuny matimore oli mago gik ma inyalo gola stress nyaka koro ang' iduok chien. Kaeto bende nyaka itema mondo mi kapo nono ni chiemo tichiemo e seche mowinjore ndalo duto te kik confuse system. Apani daktari amule e yo machuok. Kamano. Wach mogik minyalo weyowa godo kod kuonde minyalo yudie wanyalo duok erokamano makende. Sanitan Kisumu inyalo yuda Port Florence. Ajabedga Port Florence ma town to kata Motongolo kichopo tinyalo penjo kama nitie to wagine to kaponi idak mabor kaka Dhiwa tidhi ti yudo Port Florence Dhiwa tinyisi iginyago sim to wanyinjire chieng' moro ome kanyo. To nitie Port Florence Awasi bende be inyalo dhi kuro waneno kaka wanya chopo iri kati dhi Siaya Medical Center kati dhi Usenge kati dhi Otonglo mage kuonde minya yuda. Kamano. Maka wadwa ni nitu bia Port Florence. Bia Port Florence ti book appointment nikech okabet kamoro achiel. Kamano. Erokamano daktari. Agino ni odiochieng' machielo ka waluonge chiro mar penj daktari boduogo wachako wagoye mbaka ipuonji jopiny. Erokamano ahinya. Mana kaka winjo no nyakwara Mugia Jwang'. Thoro wach ka ani chik iti ne dendi kapo nitiere gimoro makelo ni chandruok e ich mano giminyalo temo mondo miweri godo. Stress ng'ato ka ng'ato nitiere godo to ka ok ing'iyo kaka idak kode yo makare to dhi kelo ni midhiero mang'eny matamre gi nono. Tiwinje gima daktari owacho ni gima kelo chandruok mar IBS malong'o pok ong'e mak mana ni nitiere gigo manyalo chwale mabende opimonwa kacha. Chikiti ne dendi inowuon rit dendi nikech kokirito ng'ama bro rito ni dendi onge. Ne Dr. Ambrose waduoko ne erokamano makende ne jogo mochung' ne taya duol kachiel kod ler mar studio. Erokamano uru mathoth ne director na Alex kachiel kod producer na Papecho Koth. Erokamano mathoth ne Ijahera mar chenro ni ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno nyaka kendo odiochieng' machielo oriti uru masane.